Ramogi TV, Mombasa. Kawuok Mombasa wabire gwenge mag Gem Ramula ni jodak mar Ramula kar chungur bura mag Gem Wagai odagi dare lo mano yangi kendo pimni nitie gi mwandu mag mula e gwenge mag Ramula mano yang kaka minyalo kunye mula mathoth katwa kosebedi kin jodak mar chiwo thuolo ne chendo mar kunyo mula kod kambi moro mar piny Ingereza miluongo ni Shanta Gold Mining mano magidagi kendo umone gi piny jodak go wacho ni gisetiyo kod kembe mathoth e kinde machien tonge mora mosedwaro mondo gidar e lopegi. Giyango ni poni giyie kod wach madarogi to oganda moingo 10,000 biro do midhiero. Gimendo gibiro dhi nyime kod ngima kaka pile kendo onge kwano omenda minyalo chunegi mabiro loko pachgi. Wasetiyo gi joma ng'eny ka chamo goldi ka. To mosewachonwa ni mondo wadar onge. Nikech gimomiyo koro kochakre sani misungu manyo biro kar kani kobiro gi nying ma odogo lokma kobiro gi nying ma odogo lokma to ai to koro wanwang'o report donego wadar darno wadagi gima chando pachwa maduong' en kane gibiro to nokwang'eyo plans mane gin go to chal ni jok manigi se oro chon mokwongo nosenyiso ni gol nitie Ramula ma kagiyude to value mare en over 1 trillion shillings. Koro kane ginyiso an ni space mar gold no o cover 1 kilometer squared kato kubiro lielo bebro kao almost 3 kilometers squared. We feel ni Ramula sub location will not be there. To samoro bro dhi nyaka kuonde moko mokadho Ramula sub location. Koro marwa ni mwang'iyo godo ma jok mabiro mang'iso wa ni gine maging'e tich gidhi tije miechgi e county gi giwewa ka gimuolo mondo wati marwa ni gika. Mokwongo piny ma wantie en piny mar mama en piny man gi gimoro amora. Kech nyalo ka nyathi ka mamu dhi kata ka goldi ang'o pon mapera to luwo e pi koso kamano to kumidwa teruno ubro yudo mapera kanye avocado ubro yudo kanye omiyo kanyo to no entry.